Kakurudong mana odiochieng' achiel to itimo yiero mar tend riwruok mar Okinde ma pachoka LSK. Okinde medo wuok mar neno ni gibedo kod obok mabiro yienegi goyo ombulu e yierono. Moko kuom weche moselieki en bedo kod okinde ma chuogra kod pogruok moseneno e kind okinde matindo kod mago mane kod lony mar rieya. Kambi mar kwedo sirikali kinde ma gidhi ataro mar katiba bende wachore ni osedok piny. Okinde malaro kom maduong' mar tend riwruok margi mar LSK oting'o Peter Wanyama, Bernard Ngetich, Caroline Kamende kod jalup jakom Masani Theuri, Faith Adhiambo. Shadrack Omoi madwaro kom mar jotend okinde ma Nairobi bende osechwalo obok mage. LSK bende chano yiero jakanyo mabiro chung'negi e duol mar bad migawo mar joyal buche JSC e kinde mathuolo mar Macharia Njeru mosebedo ka ochung'negi biro rumo. Joma wuok oko mar manyo lemo mar chung'ne okinde ka JSC gin Eric Theuri kod Mwanza Ombati. Okinde ma manyo telo osebedo katimo kampen ka gisingo lokruok e riwruok margi mar LSK. The elections will be conducted next month, and our candidature is based on uplifting Kenyans. Remember that law plays a central role to our society. Without a functioning rule of law system, then we have a problem. So today morning, I want to say that when we talk about the leadership of the Law Society of Kenya, we will change the way governance is handled in this country. We will be sending a message to the president to start with, the president of the Republic of Kenya. The reason why I find it very fundamental and important that members consider me with humility, consider me as their next Nairobi representative, is because the very heartbeat of legal practice is here in Nairobi. And we need a representative who is assertive, who is bold, and who is fresh to express the interest of the members of the Law Society of Kenya and to advocate and fight fearlessly for the interest and the welfare of the general public.